Okil Nyamori. Winjo kanyo ote modonjo ka wuok kuom Ruth nyathi Ochieng. Kendo owacho no puoyo nyasi mar Madaraka. Kata kodoko ni gigi biro makare. Wasiwasi sirkal onge godo. To ntiere wasiwasi, ntiere nok mar Arita kod joblessness, mano onge mag tich. Kama ntiere karka. Bendo kwayo jotelo ma Kaluo mondo kik bed gi ich lach. To gichwal singo ma jatend piny ochiwo ne jopiny. Paro kotenre kod ote moor kani kachel kod kama moko bende modonjo. Erokamano adwago erokamano ne jowa amor winjo ni jowa winjo gima kendo neno gima wawacho kani. Ne Ruth ayie gi Ruth kowacho ni yes, wanyalo bedo ni waonge wasiwasi to pok wachopo kama wadwaro ni wadhiye. Nikech jowa mang'eny, especially joma tindo pod onge tich. And because wach mar onge tich no, insecurity beng'eny thurwa. Nikech ingeni although we don't encourage it, but ng'ato kech ok nya nego to onge gimotimo. Mae mineno ka wan kaka joma nyalo chopo e sirkal gima watemo timo en ni mondo wa encourage sirkal mondo kel dongruok thurwa. And manya mana timore ka the political environment ma wantie en political environment ma temo yie ne sirkal kendo en kejere sirkal mondo kel benefits thurwa. The mere fact ni nyo Madaraka Day dim ne oket blue economy, and at the same time lost conference manyo ni Omabei for 3 days. Nyomyo jowa thuolo to gi gimigep mi upogore ma sirkal motudore gi blue economy mondo discuss what blue economy especially kako affect Lake Victoria. And gima koro dwarore ipenjo ga mokwongo ni to ang'o ma jotendwa nyalo timo mondo lugigi en ni mondo report moa e conference ya gik manyo president owacho wamed mondo wa engage on those issues, wa engage the various ministries, departments and agencies mag sirkal ma connected gi blue economy mondo wa make sure ni everything manyo ji winjore no timre mondo timre. Ka en gima dwaro ni mondo dwar pesa oko watem mondo wa mobilize pesa manyalo oko mondo watem wakelgo dongo thurwa. And I believe Cleophas ni kawariwore kaka wariwore ni kako oganda ni oganda wariwore kamoro achiel, and jo oganda wa oriwore gi sirkal, and oganda wa omedo bete sirkal kendo omedo sikore i sirkal, to aneno ka wabro ng'iyo bang' higni 5 kata 10 waneno ni ne okwa make mistake, we made the right decision mondo wadonje sirkal, and jo wabro bedo ni wa lift jo from one level to another. Yeah, the alternative any wadogo ko ndara wamed ba kidi wago sirkal gi kidi to jomoko to chamo mit ma sirkal ei sirkal ka. Hai, erokamano ahinya.